Awuoyoga mana kodgi kaka nyithindo kendo awuoyo mana kodgi mos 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 mos. Giwinjo weche mawachonegi kata manya nyisi noringo mobedo street boy ni. Nyoduogo mana e seche manya duogo. Mano ong'e ni mama koro oduogo adier mo omiye simo mawuoyo kode manyise ni an an immigration aduogo. Ma eka nyathina nyoduogo. Ma kata mana sani pod en nyathi mawuoyogo mana mos mos. Koro gik moko osetimore mang'eny to an Nyasaye magone mana erokamano kuom mago te mosekadhe koda. En, en ng'uono Nyasaye gadiera Faith. Wadong' mana gi dakika achiel kende to watieko twak mar otieno ma kawuono. Ngimani in iwuon osebedo e yo machalo nade? Yor tich higa achiel koro isebedo e pacho kae. Yor tich osebedo e yo machalo nade? Mar mondo mi ine kaka inyalo dhi mbele kod ngimani kendo imed rito odi kaachiel kod nyithindi. Kaachiel kod wachni mogik Faith ka watieko otieno ma kawuono. Adwa wacho ni kaka nyaduogo e piny kaka nyaduogo e piny mar Kenya nyayudo ka weche ok yot ahinya mana kaka akwongo wacho nyayudo ka gimoro amora olokore piny bende oridore ok en Kenya mana weyo bang' higni 8 ayudo ka economy ni malo to an an ja ohala mane loko ohala e piny mar Kenya ka kata mana sani adok e ohala to pok ayudo yot mar chako ohandano malong'o nikech eka nyaduogo. Koro pod an ana kidam kidam e ohala. Pok achung' motegno ohala. Nikech mano e tich manya tiyo. Pok ayudo income malong'o madachag ohala ni mondo mi achung' motegno. To e yo moro amora mopogore gi yor ohala Kenya kae ok inyal nyalo. Koro pod wantiere gi jaduong'na bende jaduong'na ne en ng'ama ja ohala. En en ja ohala noloko wuoche Kisumo ka, an an ja ohala naloko lewni Kisumo ka. Koro an kaduogo to pod wan mana e tiende. Kata katemo kidam kidam to pod wan mana e tiende kang'eyo ni Nyasaye ma jang'uono en ema obiro timona ng'uono ma yorena biro bedo mana maber. To ok yot ahinya Joyce, ok oyot. En tich matek ahinya nikech gimoro amora madhi awito mondo mi iyal kata mana bura, mi lo bura kaka nalo bura maduogo e piny Kenya ni. Mago mana pesa lilo mana tiyo godo mondo mi ikaw wakili mar piny chande tichulo gi pesa moa e piny mar Kenya ka ok en gima yot. Koro pod wan nyaka gi gope mang'eny jaya. To an gima duong' mamora ahinya Joyce ni Nyasaye en jang'uono moduoka e oda. Weche te ang'e ni kaketo ne Nyasaye to obiro mana losona. An chunya omor ni an gi familia mara, mano e gima duong' moloyo. Erokamano. Thuolo marwa otieno ma kawuono emorumo. Erokamano ahinya Faith Omolo kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi imed pimonwa sigandi. Imed